Warwako kende kidienjwa mar ariyo mar chenro mar duol kama goyo mbaka gi Kevin Osido jalony e weche mag telo. Kevin, erokamano ahinya kuom miya sechegi. Erokamano. Weche osebedo ka timore mathoth e pacho ka. Mokwongo ineno nang'o lwasi mar dala ka chalo nade? Trevor, lwasi mar dala ok ni maber ahinya. To en nikech king'iyo kaka sirikal oripo bed ni tiyo. Gimiluongo ni sirikal en gimoripo bed ni tiyo on the behest of the people. Manyiso ni en gima nitie nikech jopiny dwa ni mondo bedie. To king'iyo kaka demokrasia marwa chalo, nyiso ni ng'amiluongo ni jatelo en e telo nikech ji oketie telono kaluwore gi wach mar gokura. To kochopo kama ji kendo ok winj ka itelo negi maber, kata ka gik ma itimo kaka jatendgi ok dhi maber, to nitiere gigo ma jogo mitelo negi nyalo timo. To magi gitimore in any leadership mechanism, kata obed mana board, kata obed mana e skunde be kwaneno ka principal moro motelo ne ji e skul ok dhi maber ka ji go koko, to ng'enyne ichwalo ga kwayo mar mondo oloke, kata mondo wile, kata mondo riembe. To kotamre kamano to ji ng'anyo ga. Omiyo kata Kenya ka bende wan gi katiba marwa momiyowa thuolo e sula 37 ni ji nyalo ng'anyo kaluwore gi gigo mopogore opogre. To ka ing'iyo kaluwore gi results ma osebetie e weche mag ng'anyo, aparo ni ng'anyo ni osemiyowa results ma kata jogo manochako ng'anyo ni ok noparo ni dhi chope. Omiyo kama ng'anyo osechope, dwaro ni mondo jatelo mar piny openjre ni to ka ng'anyo gi pod dhi mbele, to gik mane jok manopango ng'anyo kata ng'eny jogo ma ng'anyo nokwayo mondo atim tasetimo. Ang'ono ma pod dang' bed ni timore momiyo pod ji ng'anyo. Omiyo nitiere gik mang'eny kabisa momiyo pod ji ng'anyo. Tachiel kuomgi en nikech jatelo mar piny ok winj wach. To kowinj wach nikech king'iyo gigo ma pod otimo, kata obedo ni oseyie kendo osechiwo concessions e gik mang'eny manene Gen Z kata ng'eny jo Kenya dwa ni mondo tim, but kaluwore gi action mokawo, okange mopogore opogore mokawo mar mondo ogik kuma ne ji dwa ni mondo gigie kata results mane ji dwaro, to ji ok ne ka mor ahinya. To dware ni mondo koro dog chien mondo penjre ni to ang'ono ma atimo to katim maber. To katimo gik matimogi, bende a communicate gi e yo makare, nikech nyalo bedo ni nitiere misfits kata gaps moko e yo kaka jatelo mar piny gi jogo matiyo kode tudore gi jopiny. Manyiso ni gigo motimo, actions mokawo, ji ok winjgi, to samoro kata iwinjogi, kaka giwinjogi opogre gi kaka ne gidwa ni mondo owinjgi. Omiyo jatelo makare kata mane ot bende ka nitiere ga wach gi nyithindo, tibet piny kodgi tiwacho negi ni ang'ono mosetimre. Kata kok idwa winji, ti oro negi ng'ato kata wadu moro kata osiepni moro ma ginyalo winjre godo, ma ginyalo loso godo. Okang' machalo kamae osebedo kama koro jatelo mar piny osetimo gik moparo no nyalo timo, but pod odhi mbele gi timo gik moko ma ok mor ng'eny jopiny, particularly Gen Z kande. Omiyo dware ni mondo retreat back, olorre kona moro kacha mondo penjre ni to ng'ano kata manyalo oro ir jogi. Giwacho weche mag dialogue, to jo Gen Z to wacho ni dialogue no kwadwar, to yet dialogue no is the only way. Loso kende ka ji go mbaka, ka ji nie duol kendo ka ji twak, eyo kende ma ji nyalo chopo gode okange ma nyalo reso piny. Mano bende kar adier